Arwako ni machiegni joneno mar Lolwe TV e chenro mar Twak Rowere odiochieng' ma kawuono ngeso kaka ung'eyo. Chenro ni bende moyude thuolo mar kelo rowere kata wuoyo gi rowerego kaloro kod gigo kata gik matimore e kit ngimagi. Omiyo odiochieng' ma kawuono gino mwadwa wuoyo e wi rowere man kod were kata youth with talents. Kaka uneno gi kawuono wan kod rawera ma nyako gi mawuoyo e studio. Abro miyo gi thuolo mar wacho nyinggi, gino ma gitimo kaachiel kod kuma giaye. Achako kodi, inyalo nyiso joneno mag Lolwe TV nyingi. An iluonga ni Benson David. Nying mar field iluongo, nying mar tich mar acting iluongo ni aka Expensive Kachumbari, son of destiny, son of wisdom, son of the right hand. Erokamano. Yes. An iluonga ni Odhiambo Masi, to stage name mabetago iluonga ni Martinez. Mana kaka uwinjo joneno mar Lolwe TV ka welowa ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Masi Odhiambo kaachiel kod Benson David ma kawuono wadhi twak godo e wi were ma gin godo kata talents momigi kaka jogo mar rowere. An jata chenro mari Pauline Oyudo, arwaki ni machiegni. Mana kaka owacho no Masi kod David, unyalo nyisowa ni were mar acting utime kuonde machal nade kata no uchake karang'o? Okay, acting kaka wan jo Funny Lucky Stars nwachako acting wuon to nwachako gi school. Nikech ng'ato inyuolo gi talent. An nachake gi school chien kucho, wachako primary timo drama moko matindo tindo. Bang' school to wabito to waduogo watemo manyo mawanyalo go e lweto to ok nwayudo field. Koro nwaamua tu ni mondo walos gima nyalo kelo talent mar joma tindo mana kaka ne wayudore no. Koro wachake higa 2016. Erokamano Benson David. Masi mana kaka wacho ni acting ne uchako chon to inyalo nyiso ni entertainment group ni iluonge mana kaka wacho ni Funny Lucky Stars Entertainment. Inyalo nyiso ni ere kaka nubiro gi nyingni? Nying mar Funny Lucky Stars nobiro kaka nwayudore kaka rawere. Ka wan joma awachni joma ne nyalo miyo ji nyiero. Koro miyo nying mar Funny nobiro. Kasto Lucky ni be nobiro nikech ne wanenre ni kaka koro wasebiro ka rowere ni wadwa chako gini. Wan jomoko ma wanyawacho ni wan lucky nikech wayudre kaka joma timo gimoro mohero, ne wahero acting wate, to wahero comedies be wate. Koro nyawacho ni nikech koro wachako gini, wan lucky nikech wan gi opportunity no mar chako gimoro kiwan. Mar Funny Lucky Stars nobiro. Benson David, inyalo nyiso ni company oting'o ji adi kata un ji adi nyaka nochake? Funny Lucky Stars nwachako ji adek kende. Lakini so far we are more than 10 people. Wan ji makalo 10 gisamo wuoye. Inyalo wacho ji 10, ng'ato nigi role ne mo play masiko so ng'ato nyalo timo gimoro amora momiye. Mana kaka no wacho no, ok waket ni koro in mae gima onego beni timo, mae gima onego beni timo. Nikech watimo clips mopogore opogore, to be watimo movies mopogore opogore. Koro ka ng'ato osebiro gi script osekelnwa, inyalo miyi role moro amora. Kapo ni clip moro ni mama, script moro ni kobiri nyabet baba kata inyalo bet nyathi. Manyiso ni onego beni inflexible, inyatimo gimoro amora mamire. Koro onge gimoro ni kanyo mane gima nyaka ibedi. Kin mama ini bedo ta mama, mano ken kamano. Gimoro amora mi kong'isi ni kawuono wada ni bed nyathi, mane gima idhi. David, wayudo ni rowere sama pod gin e school, ng'ato nigi dream ama lek mopogore opogore. Yudo ka ng'ato wacho ni an kawuok e school adwa bet japuonj, an adwa bet entrepreneur, yani gik madongo ineno. Inang'o miyo ka nitieko school neno ni mondo ichak acting? Okay, nitiere gimoro ma iyudo ka samoro inyalo yudo ka iwuo gi ng'ato to oneno ka gima wacho no ok serious. Oneno ma ka gima yani timo gimoro to biro ni mane through acting, through comedy. Itima gimoro, yani nitie gimoro ma iluongo ni passion. En gimoro monyuoli go, ok ochuno ni nyaka dhi puonji e kitemo. En gima itimo kata iwuotho kata iluoko masende. Te feel mano onego bed ni atedo, onego bed ni awuondra ni achwelo, onego bed ni atimo kama. Koro en gimoro ma yani talent to mana ma ne an go kuom. Kamano. Masi inbe kaka ng'atno mane ni e school kata an samoro kane an e school nitiere lek moro mane an godo to apoka ayudora kama ayudorani. In lek mane in godo to kama iyudorie ni ineno ka i appreciate odhi kodi maber koso ineno na? An kaka nyachako be pod ambe an e school to gima timo ok en gini. Koro kaka nawacho ni passion mar acting, mano gima an godo from chon.
Kaka nwachake primary, wadhi drum festival, then music festival, wadonje high school, watimo gino. Koro lecture inyalo bet godo, but ing'eni nitie gimoro minyalo timo e school mipuonji as a profession. To nitie gimoro ma in godo ma chunyi gombo timo. Koro kamano kaka e acting, mane gima anya wacho ni rowere mang'eny ni godo, nikech ibo yudo ni ji mang'eny ok gidhi somo acting, but gi act nikech gin gi passion no, mane gima gigombo timo, to gin gi talent no, talent mane onyuoli godo, mane Nyasaye omiyo gi godo. Masin kaka ng'atno manyako, nitiere ga kaka jonyuol wadala kucho ama our surrounding neighborhood society, nitiere kaka gikawo ganda entertainment industry, ineno gineno kaka maybe TV samoro ka artist moro dhi perform kamoro gimoro wako, in sama ne approach mama gi baba kata guardian ni tinyise ni mama an adwa donjo entertainment industry, ere kaka nokawo wachni? Anya wacho ni nokawo maber, nikech kaka iwacho no ni entertainment ka wang'iyo chien kuchocha waneno gik mang'eny, kata sani waneno gik mang'eny matimore. To gimbe gineno gigi nikech sani ng'ato nyaka dawa, nyaka ji te sani nyalo neno TV, nyalo watch videos, gik mang'eny sani ji mang'eny neno. To ka gineno gik moko matimore gi, koro ka gineno to ka idhi irgi midhi nyisogi, kaka nadhi, kaka ipenya ni kana dhi ir janyuol ta penje. An mama mokwongo nochako penya ni gino utimo ang'o kuro? Ang'o giki mutimo go, tang'o miyo mae gima nyaka itim, kwani mae gima ineno ni e gima inyalo timo. To nang'ise, natemo explain ne, anya wacho ni apane ber nikech jonyuolna gin jomoko mawinjo. To gin jomoko ma kiseng'isogi gimoro ok ginyatami, as long as ning'isogi gimoro ma reasonable. Koro ne challenge mokwongo kana temo ng'isogi, but kana explain ne gima ng'isogi ni gini dhi konya kamae ne giyiena. Koro David, wayudo ni acting nigi sectors mopogore opogore, ineno wan kod inyalo miyo ji nyiero, ineno inyalo make jokes moko mami ere kaka ang'o miyo nukawo ni part mar maybe samoro series ama movies? Okay, Funny Lucky Stars, wadwa ni mondo wa concentrate series gi movies gi comedies ata yani wadwa ni wa entertain ji. Koro gimamiyo mae timore, piny ma kawuono wantie en piny ma sani ochiewo, ma ng'ato dwaro gima nyalo miye nyiero. Neno, ng'ato dwaro gimoro ma kochiewo to nyalo more. Odwa gimoro ma kochiewo to paro ni wane apara ni to Funny Lucky Stars cha kawuono giketan. Neno, koro waneno ni ber ka watimo gimoro ma nyalo kelo okay, nyalo entertain ji. Yes, gigi osetim gi ji, lakini kata wambe watime nikech en gima wahero mar mondo mi wamor ji. Mamoro gandawa. Kamano. Okay, Masi, inyalo nyisowa ni Funny Lucky Stars ni usebede higni maromo nade? To ere kaka ma ose impact ngimani, oseloko ngimani machalo nade? Ang'o gini mosepuonji ma samoro ok ning'eyo ndalo mane pok ijoin Funny Lucky Stars Entertainment? An kaka Masi, gima Funny Lucky Stars osekonya godo, osemiya opportunities mang'eny. Ose nyisa kaka nyalo relate gi rowere moko, nikech group ni wan rowere to warado gi joma opogore, joma timo gik moko mopogore. To iyudo ni sama koro warado, Benson dhi nyisa gimoro, ng'ato kendo dhi nyisa gimoro, to in the process I learn gimoro. Koro mane gima nyawacho ni Funny Lucky Stars an osekonya godo. Kaso mana donje, ne wadonje nikech nadwa ni act. To ne pod ok an mature, anya wacho ni ne pod an amateur, ne pod ok ategno ahinya. Sani be ok ni asetegno, but a process masebede Funny Lucky Stars no, nitie gimoro mosekonya godo, to nitie gimoro mosetimora e ngimana. David Benson, inere kaka Funny Lucky Stars ama donjo entertainment industry ni, ang'o gini moseloko, ere kaka oseloko ngimani, gin ang'o gini misepuonjori? Number achiel, nokang'ega production. Kane adonje Funny Lucky Stars. Nekech kane adonje Funny Lucky Stars 2016, anya paro ni ne wahayaga from production, wahaya editor, wahaya cameras, wahaya gimora mora. Like
Amaki kendo janeno mar Lolwe TV chenro en twak rowere tielo mar ariyo ka bende wadhi mbele mana ka adwa paro ni kendo wendo ma wan godo e studio en Mercy Odhiambo kaachiel kod Benson David kuwadhi mbele. Inyalo nyisowa ni role model ni en kata ng'atno ma samoro nyalo miyo ichiewo gokinyi mawach ni an kaka Benson David adwa ni mondo atim gini gi mijing'o gi chunya te mondo ambe chieng' moro ameko okang' ama ameka step in life. Ng'atno mane ma I look forward to kata mineno ni an be ng'atni ema jiwaga pile pile. Namba achiel, ahero ga gik ma funny. Ahero gimoro ma nyalo miyo ng'ato bedo attention ne nyalo ng'iyo kanyo. Ei Kenya kae ndi nitiere channel moro aluoga jomoko iluongo ni Makoha. Makoha king'iyo karakta ne kende kata kako rwakore idhi nyiero ineno. Yani en ng'at moma en funny from the beginning to the end. To konyiso ni mane kaka en. Adwaro ni mondo agige that level ma ng'ato nyalo teka to that kaka okaw Makoha. Mano ahero kabisa. Mercy to ini nyalo nyisa ni en ng'ano ma mijing'o mar chiwo gokinyi pile pile mondo make a step in life. An ng'ama nyawacho ni role model na entertainment industry ka en Lupita Nyong'o. Ahero Lupita nikech en ng'at moro ma opitia gik mang'eny nikech Lupita to en ng'ama ni international level. But ingeni bedo ni en international level embe nitie kumano chake. Nikech king'iyo history ne maber embe no chaka gi kamoro piny kae. But sani en kuchocho. Koro mano ema anyalo chiewo each and every morning kata ka watimo shoot clips e Funny Lucky Stars. Lakini Funny Lucky Stars e kuma chako go. E kuma dwa losa. But okadwa ni areme Funny Lucky Stars. Nitie kumoro mang'iyo malo kuchocho. Koro emomiyo Lupita is my role model. Nikech adwa ni ka en ochopo kuchocho. Kwani an Mercy ang'o ma onge godo ma okanya chopo kuchocho. Koro wanyiso ni omiya mijing'o no mar working hard towards gima dwaro achieve malo kuchocho. Benson David mana kwa dhi mbele kaka Funny Lucky Stars Entertainment bende nitiere kamora mora moseluongu ma uperforme to kano luongu ama ka nitiere kamora mora moseluongu mu performe maybe stage moro maduong' kata ka ok en maduong' muneno ni kawuono adiera tijwa ni dhi mbele to duoko ne chalo nade? Funny Lucky Stars anyalo wacho chani onge stage moro maduong' moseluonga ma I can talk about. Onge stage maduong' ma anyalo wacho ka anana gi mijing'o kabisa ni stage maduong' moluonga e Funny Lucky Stars en Lolwe TV. Mano adier mantie nikech moko ge pod nitiere process lakini manyalo wacho ni mwaseni ni en Lolwe TV gi sani. Nikech Funny Lucky Stars pok ong'ere to level no kamano. Mercy nyalo nyisa ni gin achievements mage ma useyudo kaka Funny Lucky Stars Entertainment ama achievement mane miseyudo in personally kaka Mercy nyaka ni join Funny Lucky Stars Entertainment? Ang'o gini mise achieve ngimani? Achievements maseyudo en courage ne gimoro amora ma atimo gi confidence. Ing'eni nitie gimoro ma samoro idwa ni tim gimoro be idwa ni time bok idwa ni time nikech ipenjore ni gini katimo odhi bet now gini katimo odhi bet now. Koro kaka clips mwasetimo Funny Lucky Stars so far nitie jomo senene mong'eya tinyoga feedback miyudo kuomgi ng'isi ni timatima kamano timo maber. Ing'eni mano be mi mijing'o moro. Koro mano gima wacho ni Funny Lucky Stars an osetimo na personally as a person. Osemiya confidence no ni gini watime atima kaka watimo ni chieng' moro we'll get a better results. Benson David kapok wiya wil nitie gimoro manadwa penji kaka uwacho ni produce videos gi series donge? In ng'atno madhi kanisa. Jo kanisa I'm very sure ni watch gigi. Ere kaka gikaw kaluwore gi yor mukaw ni? Kagi di pastor nana. Gima timore ni Funny Lucky Stars Entertainment inyalo timo role mora mora. To challenge mabedo godo ni iboyudo kai kanisa as an personal an kacha chande e department moro church. Teneni nitiere role moro mabendi nyayudo ka script dwaro ni mondo itim gimoro ma ok concern kanisa. Lakini koro bro chuni ni time just for entertainment. Nene. Koro okelo challenge moro kuom kinda gi church mana matin. Nene. Koro mana kamano
Lakini agomba kwamba ni pastor na elewa tu pastor ni teach. Come on. Masi dibed gi wach moro ma inyalo mede wi gima David osewacho. Mana kaka David owacho ni en challenge adier. Koro ji bochako neno samoro itimo gimoro ma e kanisa inno ni mano en tabu kata wano en richo gimoko nego bende timo. Lakini mana kaka wacho no mano en line mar tich. Ogonyiso ni ani kore kende nakatimo gini mane giman. Koro challenge ni nitie jomoko ma understand melewa. But nitie jomoko ma obvious judgment nyaka bedi. Bochako wacho ni masio mara ot ang'o but mano be ngima. Life have to continue. Mana kwa mbele gi challenges go David gi Masi. Mago to wacha Martin maybe kaluwore gi community donge. Gimoro amora man gi rach ne nyaka bed gi ber ne. Unyalo wacho ni gin ber mage muse neno kata muse yudo nyaka nuchak entertainment industry uni. Achako kodi David. Kum challenge koni to an kaka producer mar Funny Lucky Stars. An gi challenges from production. Kochakore chaka timo production ibo yudo ka samoro joge na mwada loso go gigo nini clips kata comedy kata movie kata series ibo yudo ka samoro gi mabor to mondo gichopi mondo watim gichacha bedo challenge nekech transport. Number 2 e production ka ibo yudo ka video coverage mara bedo poor nekech pod alak cameras nekech poor camera yudo ka samoro idwani mondo gimoro nen ni ma nini koro sami dhi edit to yudo medo light mang'eny gimedwa timo to sami medo light mang'eny kech camera nen poor imedo ketho ber mar video cha ineno. Koro challenge mabeten kar production koni mondo tim gini alafu kendo machielo en ni jok ma watiyo godo gi gin gi challenges mar mondo mi gichopi gi participate kata mondo ayud ng'at ma en commitment ma committed mondo mi o achieve mondo tim gima no dwaro cha bedo challenge nekech ji akonde mopogore ng'ato ntiere under guardians ng'ato ntiere bang' ng'ama kama koro yoro ka condition be miyo gi mopogore machieng' monego bed ni urome cha ominyisi ni akawuono na mama wano tamore ama baba wano tamore koro challenges aina ema pod wa pass Masi challenge mora ma useyudo kata miseneno. Challenge maseneno an aboro mana wuoyo yo kar nyiri nikech an nyako. Wan gi challenge kaka nyiri. Nikech kata group wano nyiri to wan godo wan nyiri mang'eny. But pod ineno ni samoro ne onego beni wase winjore ni onego beni wadhi loso clip my clip ni. Koro chieng' ma winjore ni wadhi no ibo yudo ka ng'ato gocho ni Benson okanya biro ni ang'o okinya biro janyuol. Koro mano pod chak duogo wa kuchocho. Ni jonyuol poko accept gini. Gineno ni ati magi nyiwo konego tim gini jowuoyo monego beni timo gini. Koro mano challenge maneno kanyo. Emomiyo nyiri mang'eny be koro ok gibi they don't come out. Gin gi talent. Gin gi nyatimo gimoro nikech FLS ok act kende. Nitie kata joma wer. Nitie kata in fact ni movies where everything in entertainment tikanyo kata in production Benson is in charge of production but ka wanya ido ng'ato manyalo konye mano be warwako okwatamre gigo te kore do debate challenge nikech jonyuol wa poko accept gini in terms of nyiri pogi accept at ni wambe wanyalo timo gini kaka jomoko timo oko ka. Benson inyalo nyiswani to grubu ni ntiere jok ma pod dhi school koso ute unoko mar school. Okay, ni e group wa kae ndipo ntiere jok ma dhi school. Wan gi jok ma jo college to bende pod wan bende gi jok ma dhi timo bench. Kamano. Koro unde ni next week ama next month no plan maybe mondo u shoot to ng'ato maybe just school moro no ka part moro to odhi ofelo ere kako timo koro kochopo kanyo. Mano emomiyo FLS wabet ga gi extra mind. Wacho ga ni bedi plan A gi plan B. Ineno ok wabed ga fixed minded. Mani gimoro mano da timo cha na macha. Nitiere ng'ato ma en ga na ready makata ne onge partner lakini en ready makoponi in case of anything to nyalo donjo kanyo. Koro jo school go be waelewa wang'e maber ni chieng' ma kama iepo chieng' ma kama again kama chieng' mar penj be wang'e koro wang'eyo kama wasoge kama. Koro inyalo nyiswa ni Masi inyalo nyiswa be ipani national government kata county government timo kaka dwarore ama timo manyalore mondo okuza young talents kaka talents maruni upani gisetimo manyalore maromo nade.
An kaka nene, aneno ni talent, the government, county government, kata national government, poko timo gimoro maduong' mondo encourage youths. Kisumu County kaka nyawacho for example, theaters mwango Kisumu County kata kantie, tontie matin. Nikech wan kaka watimo clips, yes, but ing'e jomoko ma timo theater just a hall kaso jibiro neno. Mano be en talent. But you don't waonge gi these opportunities. Waonge yuko mawanyalo conduct these things to happen. Koro an kaka anano ni the government poko timo moromo mondo okuza talent mar youths. Nikech sani nyawacho ni talent egi magolo youths oko. White collar jobs ka no serumo. Nikech iwacho ni gidwa ni wa create our own jobs. To talent is a way of creating your own job. To kapo ni ok gimiwa opportunity no. Ok gimiwa that space mondo miwakuza talent wa hapa ni podong gitimo. Benson mana kaka masi wacho ni the both national and county government ok team are not doing enough mondo okuza talent mar rowere ma jomatin. Bende nitiere any day ama in a way ma use connect ama use the offices mag jo youth county government mondo umany kata funds kata mondo gi support e yo mora. Anyalo wacho ni nitiere one of jok matiyo kuonde go mana setemo lakini ginyiso ni gibro miwa feedback. Ok anyalo wacho ni pod gitamre ama giseyie. Pok gimiwa wach mora. Lakini onge acceptance mora mwasegi to a level moro ma giyie no ni koro they can give us that support onge kamora. Yeah. Funny Lucky Stars onge support mora mwasegi from anywhere. Come on. Inyalo nyiso ni competition chalo na the entertainment industry kupimo gi maruni to kod maybe mamoko muneno competition ni kanye. Competition ne talent, okaneka talent ndiye competition nekech timo gi ming'eyo. Yeah. Ng'eni gimitimo ming'eyo kata itimo makendi yao to in ing'e maber ni I'm the best. Yeah. Neno. Kata koro ng'ato ok dwar rwako lakini first of all nyaka ikwong irwak kendi. Yeah. Kore ka ng'ama chielo bro konyi. So gisani competition to nitie lakini koro wambe watima a level ma wantiere gono. Manyiso ni wantie lakini kapoka stand madhi anyiso masi ni gima timo en ma to ko bing'eyo. Neno. Koro nyiso ni onge ji poko gikeo mong'eyo ni wan kama. Yeah, koro kanyawacho ni competition ge poko walinganisha. Masi aneno ka in gi wach nyalo mer. Kaka wacho ni competition onge talent, but competition tie in terms of platform. Yeah. Nikech inyabed gi talent bet godo piny dala kachacha, but koking'iso ji wadhi ng'e nang'o ni talent no nitie. Koro challenge mantiere in terms of competition en yudo kumoro minyalo showcase. Yeah. Kumoro minyalo nyiso ji ni an Masi mae gima watimo kata wan FLS mae gima watimo. Platform no mane manyawacho ni is a major challenge nikech mondo mi iyud kamoro ma ng'ato mi chance kata opportunity mar nyiso ji ni mae gima watimo, mae gima wan ema en tek, ema pose challenge, ema kelo koro competition no, kanyo kuma competition nae. Masi ang'o gine muneno cool luck momiyo maybe samoro Funny Lucky Stars Entertainment poko chopo e level mauntie ma maybe samoro ng'ato nyalo luongo uma miu platform. Ipani gina ang'o gine monego umedi? Gima walak en ni pok wang'ere. Yeah. Pok wang'ere ma jomong'ewa gin jomatin. Koro platform na nyawacho ni pok wayudo nikech pok wang'ere kabisa. Alafu gimoro kendo mwalak en ni our quality of videos kaka nawacho. Yeah. We don't have cameras. To cameras mondo wayudi ka wayudo donors kata ka wayudo sponsors manyalo konyowa mondo wayud gigi. At least ka wagolo gimoro ma quality makata ka wangiso ji oko kucho. Gidhi chako ng'eyo to iwacho ni nyithindo gi rawere gi nitie gimoro ma gitimo manyalo extend somewhere else. Aneno ka sama wang'wa Masi kod Benson David en advice mane minyalo miyo rawera masani koro bet kata neno kaka ipuonje kuma ni chake gino mitimo kachiel kod kamisechope, advice mane minyalo miyo ng'atna marawera? Gima nyalo nyiso rawera mora mochiko ite kawuono mawinjo kachumbari en ni chung' malo mondo itim gima ineno ka in godo ma iwinjo ka ni kuomi minyalo timo miero, nikech talent is a passion. You just rise by yourself and shine. So the meaning of rising and shine is that you stand and awake what was sleeping.
gimane ni kuomi manindo cha kata koponi ne en wer in chunga malo mondi wer in chunga malo mondi time nekech time en mari to sa en mari in emi chung te timo koro onge ng'at machielo mabomako lweti government ma kawuono onge ng'ama bomako lweti in ema nyaka ichung te time sami chung mitime ka ji bro koni embrace to another thing kony ji embrace other things kony ng'ato mondo o achieve talent eka imbi nyalo yudo kaka achieve lakini koponi chung kendi ng'ato timo lakini kwedo onge kaka inyalo konyori nyaka ikony wadu kamano Masi an advice manyalo chiwo ne youths oko kae and especially girl child an poda wuoyo ne girl child ni kiki luor gimineno in godo no mane gima Nyasaye nomiyi to mane gima bokonyi koro kiki dhi ng'iyo ni ati gini katimo my results madhi wuok kuonge timo nikech gimoro kapok itemo ikia kaka udhi wuok koro kuonge tem mondi ok ni bet piny isechako paro pok ikete kata in action to in mondi in misechako nenori ni gini ok anyal kata ok inyal timo gino inyalo tema tibo neno ni gino inyalo timo kwa dhi kagima watieko inyalo nyisowa kama uyudorue kaachiel kod namba ni mar simu ne ng'ata manyalo gombo chopo iri. Erokamano. Sani wayudore Kisumu, Obunga. Kichopo Obunga kanyo endo tigoya namba na tiketeri nyaka kuma inyalo yuda. Namba mar simu en 07 98 54 19 91. Na mar ariyo 07 08 32 46 17. Inyalo yuda mbui, inyalo yudo Funny Lucky Stars YouTube at Funny Lucky Stars Entertainment. Funny Lucky Stars Entertainment. Facebook inyalo yudo Funny Lucky Stars. Mana kaka iwinjo no janeno mar Lolwe TV twak rowere wendo makawuono ne wan godo iluongo ni Masi Odhiambo kaachiel kod Benson David mag Funny Lucky Stars Entertainment ka bende puonj maduong' magimiyowa ginyisowa ni kik ibed kama ibede no chung' malo mondo ichak timo gimoro. Asebedo jata chenro mari Pauline Oyudo oriti uru masani.